madaktari. Kawuok e weche mag ng'anyo mar lakteche, weg kembe ochiwo ler ni medruok mar osuru kaachiel gi idho mar nengo mar loso mwandu e pachoka e gino ma osechwalo malo nengo mag mwandu ma jopiny tiyogo. Kane giloso e nyim kamati mar od bura mamalo mochung' ne weche mag dongruok, ohala gi kembe, johala wacho ni thoth mwandu ma giuso gigolo e pinje maoko. Kaka yorno maduoko osuru piny ma imiyo kembe maloso mwandu e pachoka endi, jatije maduong' e kambi ma Unilever Kenya Lak Ochieng' nokwayo piny owacho maduong' mondo oduok piny osuru mimiyo kembe gino mabiro nyayo tije ne jopiny. We discussed very much in the session there. One of the big challenges we face overall is overall competitiveness of the Kenyan market versus the rest. And this is essentially driven by some of the regulatory environment that we operate in, the tax environment that we operate in, and also when we benchmark and compare ourselves with the region, but most critically with the rest of the world as well. What kind of incentives are we not giving out that probably our leaders are giving out, making us to become an underdog in this particular sector? We had a very booming area known as industrial area. Today, once you walk around industrial area all the way to Nyanyuki Road, you find a totally empty area where you cannot imagine what's happening. All the downs there are empty. And then our big question is, what is not working? Rawere mawuok e kaunti ma Samburu ojiw mondo oti kod pok margi